Ramogi machiegni weche mag ohala, rowere jiwo mondo ikre ne thuolo mag tije mantie ahinya to pinje maoko kaka yorno maduoko piny weche ma ikelo kod nok mag tije ne rowere ma pachoka. Magi yangi kod jagoro mongirore migawo mar Labour Shadrack Mwadime. Seche mane oyuoro e romo mar ndalo ariyo ma twak ewi kaka inyalo los thuolo mag tije ne rowere kendo kaka inyalo migi sir kod tiegruok kotenore kod yudo tije ahinya to pinje maoko. Bende ojiwo rowere mondo osik olim mbui mag duol mochung' e lando thuolo mag tije mag National Employment Authority mondo gitem dikre thuolo mag tije mantie kaluwore kod lony ma ng'ato ka ng'ato nigo. The reason why some of them have gone to the streets, it's because the unemployment rate is extremely high. There's no question about it. And yet there are job opportunities opening up, particularly in the Western European countries, owing to the fact that they have an aging population as it is. So we've come to appraise them concerning the same. Not only for unskilled labor, but also skilled labor. We are just about to sign a bilateral labor agreement with Germany. We'll be signing it in September. We're also about to sign a memorandum of understanding with Austria. We are pursuing about 19 bilateral labor agreements with some Western European countries and also some Middle East